Koro omenda to gi tekruok duto ma sirikal gi jok ma ok sirikal to gi agencies duto manyalo bedo mondo mi oket kanyo. Koro apane kuom gik ma watemo keto maga achiel kuomgi nikech mano kuom nyanonro mwasebedo ka watimo. To gima omiyo watimo ma en ni mondo mi kik gini poji, nikech adieri an kana winjo ka jatend Kenya nochako wacho ni the meteorology okonegi ni piny dhi bedo maber. Gini ok en mana mar jok mapimo yamo kende. Emanomiyo gokoni iketo ji man gi obwongo mopogore opogore mondo mi ong'iye mabor. Kaka sani kineno kaka response mar jonyuol ka, jonyuol go are the true reflection mar gima timore e kor piny. Ineno kaka piny cha yweji, piyo yweyo ji, makata sikunde mane jopuonj owe ka gikane buge go be te piyo yweyo, moko bende ma ok piyo yweyo to piyo osok gi ma gikethore ok inyal timo kodgi gimoro. Matiende ni nitiere program madwarore mondo mi otime. But adieri Akiani en rikni mane nikech nonego bed ni gima nyicha machogo nyisowa last week. Ne odwa ni mondo mi owinjane kaka the schools bende chalo, ne omiyo BOMs, Boards of Management mag schools, mondo mi onyisgi adieri mar kaka skunde go duto chal. Mapani nochiwo ni nyaka tarik ma kiny. Kinye tarik 10. Emono koni mi keluro gigo mondo mi wang'egi ane to hali chalo nade kiny. Mano pok ochopo to ker oselando ni gini oikore. To adieri king'iyo kendo wach mar omenda, skunde mang'eny kaka sani skunde nyicha obedo ni pok oyudo pesa mar tam mar 2 mano onego bed nosechakre ni. Pesa mane giyudo en manodong' mathin mar wi tam mar 1. But pesa ma balances bende modong' mar 2023 bing'e ni pok giyudo. Koro gima temo wacho en ni skunde gi are constrained. Pesa onge motegno kendo pesa moromo. Onego bed ni wantiere gi adieri ni planning otim malong'o nikech wakawo ni koro wadwa tenore ir NGCDF rumo ma 2023-2024 rumo dwe makiny. Matiende ni pes mantiere kanyo nikech en a total of 58 billion. Koro kati wacho ni wakonegi ni mondo gikaw $1 billion mondo gilok go gini. The estimates kaluwore gi nyanonro mar Limo Bora, the estimate damage motimore and now more than 30%. By last week, now and more than 25%. Mondo mi itim ukarabati mi los gigo. $1 billion ichalo ng'amo dhi ong'udho lao e Lake Victoria. Onge gima ng'ato biro winjo. Nitiere kaka program mar school ka school onego ng'i kato ikoni emergency measures and interventions mondo mi otimre. But kawuoyo kama kik oganda wapar ni ok adwa ni mondo nyithindo dog school. Emomiyo koni all efforts, hands on deck gi kizungu. Onego benitimo mondo wang'e ni to kaka piyo kaka nyalore, ere kaka wanyalo dog school. Cleo we ami example moro. Ndalo moko makwongo donje piny mar Copenhagen, mar Denmark, the city mar Copenhagen. Ok ni ndalo koth, to nikawa e hotel gi yie, mano e taxi. Adhi e bura gi yie. Kendo boat, okay, magi e namwa ma Lake Victoria, to waluongo ni gin meli. But magi yie madongo. Okay, olos gi maber. Kech kata ka untiere kanyo, nitiere bura madhi. Matiende ni en city part ne mang'eny ogere pi. Koro gimomiyo wacho mano en ni nitiere kaka ji nyalo survive bende. King'e ni maendi e hali vile ilivyo, ineno. Koro gin nagigedo gi materials motegno. Kendo en material mong'e ni pi ok nyal chame makit ne tabu moro. Gima level mane wantiere sani ni. Onego bed ni wang'iyo kata nta engineers wa. Ere gi prescriptions makoro gitemo nyiso. Mondo mi wang'e ni to kuonde mosebedo ka pi muomo gi. Nikech gini odhi beyond riparian areas. Kech iko ni pi oduogo kare. But kamoduogo odonjo beyond riparian areas. Iyudo ka nitie kuonde moko ma inyalo koni ato kato pi nosika. But kik udonjie pi ahinya.
koro kuonde migede machiegni gi pigi to ere materials kata skills ojusi mag the experts material ing'eni tinde gitimo testing mang'eny mondo mi kata kigedo kanyo to ok en gima kiny